Juma ni Nyakura Moge Jwang ka warango ni weli mopogore opogore cheno mar ohala gi mwandu wadayudo thuolo mar goyo mbaka kod jo ohala ka gimiwa riekni mopogore opogore ma gitiyo godo e tayo ohala ma gin bende gin ma gichako. Bed koda ka nyaka giko mar chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu. Nyinga Cleophas Oluoch. Nyakura Moge Jwang inyalo yawo duka mano mar uso mich mopogore opogore ma itiyo godo e kinde nyasi kata moko bende michiwo e ndalo moko ma ok gin kata nyasi mitimo e pacho kae kata piny mangima. Ang'eni juma mokalo mano ngeso mokalo kanyo yudo thuolo mano mar neno nyasi mano mar Valentines kata odiochieng'no mar jogo moherore mar Valentines Day. Mae nomiyo thuolo oganda mopogore opogore mag chiwo mich. Bende ing'eni mich gigologi kumoro. Jogi golo mwandugi nyaka e pinje maoko to bi usgi e pacho kae. E kinde miusogi kuom ranyisi duka ma wantiere ma Kisumu kae, ohala ni miyogi yuto machal nade, moro mane ma gintiyogo kar kae. Bende moko nyalo bedo kata ka buogi nikech mich moko nyalo bedo no mich. To ka gi mich ok nyal tami samoro dhi nyime gi chenro magi mapile ka pile. Jogi kawo mich momichno ma keto bed maduong'. Kendo mae e kama iusogi achiel kachiel. Wawinyane sigand Moses Gwara. Men achiel kuom jogo mantiere duka kae ni to ohala ni nochakore nade to itaye e yo machal nade. An Moses Gwara, an uri Kisumu Nyaera. Mane kumantie ka watimo ohala mar uso chiwo momiyo ji osiepewa kata ofise kata skul kata joma nigi lich be waketo waumo wang'gi gi mor. Ohala ni wasechako higni 4 2021. 2021 wachako matin ni wachako gi maua gi gik moko machalo kaka saa just achiel manyakwan. To kane wachako ne an ok en tich mayot nikech mondo mi chako ohala me nyis ji ma kata jo ng'eyo ni ohala ma kama dhi kar kae ng'eyo tek. Koro ne wachako gi mos kidang manyaka kawuono wakono higni 5 6 to waneno ka wadongore maber. Ne paro mariwore nikech kane wabet piny waneno ni ohala ji timo mang'eny to e boma kae nwaparo ni ohala mag chiwo mor kata miyo jowetewa nyiso gi mor kata tudo wach maber kindwa ne ok ber. Nwariwore wawacho ni wanyalo chako ohala ni endi wamiji maua wanyisa ng'ato ni erokamano wamiyo obed gi mor moro sama giliel waywago pi wang'e gi mor wajiwe kendo wamiye kwe ngimane. Mokwongo nyaka ibed gi gimiluongo ni work plan, paro maber. Alafu sebedo gi paro maber moriwore to nyaka ung'e ni pesa nyaka bedie nikech gima ma chakre pesa. Koro kusebedo gi paro maber ung'iyo yor pesa, then bang' manyo yor pesa ung'iyo ni gima kamae wadwa timo ni wanyalo yudo gi nang'o mondo mi wakete obed ni onyalo yudre mayot e kindwa kae. En mor mang'eny nikech mokwongo kaka wan gi joutewa kata wan gi familia magwa kendo kuonde mwatiye kata mawagoye kibarua kata waleme kata gweng' kuonde mawaye kikawo thuolo mineno kata ni wach mamani igone mi mamani kata maua inyise hera ni mama pod aheri. En moro malich ka mama mor kipare kimiye maua nikech maua nyiso hera. Kendo kata kiwich ng'ato kawinjo ka en gi odiochienge mar birthday ikone ni kawuono apare akone kata mana barua moro andikne barua mar happy birthday. Iwinjo ka duoko chuny ng'ato mamor. Wan be winjo ka morwa nikech wawacho ni ohala ma wachako ni kare ok en lal. Ne wachako ohala maber mamiyo ji mor e kindwa kendo miyo ng'ato bedo gi mor kumentie. Changamoto to ng'eny nikech giwacho ni gimoro amora nyaka chakre gi pesa. Kata in mimiyo jouteni kata osiepeni mor nyaka iti gi pesa. To ok inyal bedo ni miyo gift ng'ato pile ka pile. Nyaka seche moko goyo okang' moro ma iyweyo. Kore kanyo ka ng'ato pod omako break to yudo ka wabe wachung'. Koro ohala rieko mwatimo wadhi online. Wan gi Instagram, Facebook kata mana TikTok. Walando gimwatimo ka mondo med ji sama jomoko pod omako break to jomoko pod nigi paro ni pachgi ginyalo biro mondo kik obed ka wan relax ahinya.
mokwongo daher jiwo ng'ama chako ohala aina ni, nikech ohala masani ok en lala ahinya ruok. Kiseketo pachi ni timo ohala, chalo ng'ama owuok modhi dwaro, kinda mari ema miyo yudo gimoro. Koro miyo anyalo hero jiwo ng'ama nyalo chako ohala makamae, obed gi paro motegno gima odwa timo. Ka en ohala ni endi, olure kod ohala ni mondo mi otimre nade, ohala ni one ber mar ohala ni endi. Anyalo medo jiwo kabisa. Lalitie kaka seche moko wanyisi ni wachiwo ne ji maua. Seche moko imanyo maua, ing'eni Kisumu to kuma ipuro maua onge. Wagolo pinje maoko kaka Naivasha, seche moko wagolo malo kocha Kiambu kucha. Kelo maua e duka, maua ing'eni ni fresh flower. Bang' ndalo abich koro ing'eni koro teko ne onge. Ndalo abich gote customer ariyo manyiewo maua. Ndio ne koro tayari maua osewang'. Giko ne wawito gi awita. Kendo mwandu machalo kaka wan gi gik moko machalo glasses kata mugs mwanyalo witna. Seche ma gibedo imported ka gibiro, iyudo ka moko omukore, moko tur. Koro ing'eni lal ne wan, nikech ok inyal duogo China kendo ni mondo mi chuli moro machielo. Koro waikawo kamano ni mano en yor ohala ni waseikre ne gik makamago. Omiyo wan ko wamedo matwe chunywa, ok waol. Nyasaye osekonyowa kabisa kuom mano, nikech Kisumu kae wan kama jodhoudi oriwore. Kae is a town, en town. Ok en kama iwacho ni kor gweng' ma community achiel mantie. Koro kuom mano waseyudo ka wan gi changamoto mana maybe inyo ka approach mar customer opogre. Lakini kuom gik ma osebedo kwa uso, customers mabiro osebedo ng'ato biro gi taste ni. Koro osebedo ka konyowa. Ng'ato ko biro kawo machielo, ng'ato biro kawo machielo ma iparo ng'ato nyaka ocha. Koro wadhi adhira mos. En gima wasebedo kwa embrace kabisa, kendo customer osebedo ka jiwa kuom mano, omiyo kwa ol. In kamano. En gima donjo mana kuom dhok, to kuom chiwo wuon to ji ok ohera ahinya, nikech odwaro wacho fuko. Chunyi gombo ni chiw kata imi ng'ato moro, lakini ofuko tamre. Koro adiri mantie nyalo se miyo ji mang'eny ok chiw mor kata ok chiw mich. Omiyo pod kanyo to chandruok nitiere kamano. En adier, sama wagolo mwandu oko to wan gi chandruok. Okwongo sirikal ng'adowa ushuru pesa mang'eny, kendo yudo ka seche moko chunyi gombo kata notho. To kata bang' kiseng'ado ushuru pesa mang'eny no, mwandu chako kawo dweche mang'eny mondo chopi. Yudo ka seche moko kawo dweche 4, dweche 6. To ing'eni oda gimoro go kondo gi customer mosemiyi book ni dweche moko 2 mabiro an gi appointment moro adwaro mondo makama. Koro seche moko kanyo chwanywa gi customer, kendo miyo kata wabeyo kon gi tich mayot ahinya e kindwa gi jok matimo ohala, nikech leo mar mondo koyo kendo miyo jo customer kawo ka jo adiera. Mano kamano. Ne ng'ama timo ohala aina motimo mar chiwo mich kata iluongo ni gifting and surprises. Wach nyisi en mana odwaro chuny, nikech mokwongo gigi ok walos gi giwegi, nyaka wategemea kama chielo kwa yudogi. Koro kinda mari kod paro mari kata tudruok mari nyalo miyo ichako ohala ni e yo maber, kendo imedo dhi mbele kode komedo yawo yore ni kata komedo dongi kama ma intiere e Kenya, Kisumu kod piny mangima. Wantie Kisumu, Kenya, United Mall, Wing B. Wantie duka after Wing B, duka kidonjo gi mbele from at cafe, duka ma ibadi kora cham, ondik ni Sparky and Gift. Kata inyalo wuoyo kodwa e simo e namba wa ma en 07 12 75 92 72. Mano namba ma duka minyalo wuoyo kodwa, kendo anyalo nuoyo kendo mondo mi ng'ama ok winjo maber 07 12 75 92 72. Mano namba ma duka. Kiwuoyo kodwa yudowa WhatsApp, Instagram Sparky Gift, Facebook Sparky Gift, kod TikTok wantie Sparky Gift. Warwako duto, welcome all. Thank you very much.
Bang' winjo sigand Moses Gwara Nyakwara Mogejwang', en kinde moda kawe yweyo machuok gi sani mar mondo mi wamadh mana pi moro matin. To pani kaduogo ka kod jawala mar Juma. Chik idhi mabor. Inwenjane, wan gi theme party kae, tibende biro kirwakri maber. Koro ti gi thuoloni mondo ikaw pari, igole kae piyo. To adwani temane timo piyo piyo. Ok adwani no such parino kae kata mati. Mae en ng'ano? To ang'o momiyo kuma antie obende nyaka obedie? Asekawo okang'. Jok madhi miel kendo kae en Babli kamoro achiel gi Monty. An ok anyal miel gi nyako ni kata matin. Jokanyanam, nitie lokruok e chenro magwa. Wami thuolo mar nuoyo chenro miero e juma mangima. Penj laktar biro ni wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo nyaka sa 1 odhiambo. To inuoyo tich ariyo nyaka tich ang'wen chakre sa 5 otieno. Mbak ndalo biro ni wuok tich nyaka tich abich chakre sa 8 nyaka sa 10 ma odhiambo. To inuoye sa 5 gi dakika 45 otieno wuok tich nyaka tich ang'wen. Winam Cinema biro ni Jumapil sa 2 gi dakika 15 otieno kod sa 4 otieno. To inuoye tich ariyo nyaka tich ang'wen sa 4 otieno kod ngeso sa 10 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo Nyakwara Mogejwang' e chenro ni mar ohala gi mwandu, kendo en moro mana ni pod ikete kar kae chenro ni ano wachaki nyaka sani makoro pod wadhi nyime kode kae kidieny mabiro wadhi bedo kaka warango ni jawala mar Juma. Pare nyalo tudri kodwa achiel kachiel kokalo e mbui mekwa duto te mag Ramogi TV. Iyudowa gi nying mar Ramogi TV e Facebook Ramogi TV Kenya, e mbui mar YouTube kaachiel koda ka SMS line wa moyaw ma en 23 imiyowa paro ere kaka wanyalo bedo chenro ni kija ohala ndiknwa rwakwa kama intiere ohala mitimo opogore gi jowadu. Wami thuolo mano mar mondo minyiswa kaka wanyalo chakogi kendo tayogi e yo makare. Nyakwara Mogejwang' bende nitie gi siso mar konyo oganda kata mar tiyo machiegni kod dhano. Dhano Nyakwara Mogejwang' en ng'ama tiyogo yot, tiyo kode bende nyalo bedo matek. To bende ing'eni nyalo loko pach dhano ma dhano tim gimoro mohero. Mano kokalo e tiegruok ma ichiwo. Sigana wa mar Juma ma kawuono ka warango ohala mar Juma otero nyaka e kaunti ma Homa Bay e boma ma Oyugis. Kae warado kod Sophie Redemptor. Sophie Redemptor timo ohala no mopogore matin. Kae en gi jogo mosebedo kata kosiro mag wechego mag somo kata mag tiegruok margi ka gichulo mana pesa moro matin. To i ohande ni oyudo mor ni mare iye kae gitiegore kendo bang'e gidhi yawo ohelni mamoko. E iye ka okony jogo mawuok e gweng'ni. Mano gima wacho ni dhano nyalo bedo mayot tiyogo kata matek. Oyudo wich mayot mantiere kar kae e kaunti ma Homa Bay kendo tiyo kodgi e yo makare maneno gin bende giyudo mwandu e yo ohala magitimo kaachiel koda ka jogegi ma bende gidak godo e ohala ni. Mor mare ni kanye? To tiyo kode e yo machal nade? Nyaka sani osemako ngima oganda mopogore opogore kaluwore kod ohala ma bende osebedo kae kokonyo godo jogo mantiere alwora mare. Sophie Redemptor kawuok e kaunti ma Homa Bay Oyugis e jawala wa mar Juma. Wantie sani Imbeke Development Center Oyugis. Watimo tiegruok ne joma tindo to gi joma mine e yore mopogore opogore, to gin yorego mabiro konyogi e ndalo mabiro mondo giyud tije ma ginyalo timo gi lwetgi kata ohelni ma ginyalo chako. Achiel kuom gik ma watimo
Watiego gi weche mag hair dressing and beauty, weche mag loso wich to gi dusruok, nikech mago gik ma ji dwaro sani, nikech mano waseyudo ni en industry ma ok rum, ng'ato ka ng'ato dwaro nonenre maber. Koro waneno ni mana achiel kuom gigo manigi tich e ndalo mabiro. Mar ariyo, wapuonjo gi fashion and design. Fashion and design gipuonjore loso lewni mopogore opogore mag joma mine, mag joma chuo, giloso curtains, giloso uniforms, to giloso upholstery bende. Gik machalo mats giloso, gik machalo bags be giloso. Mondo gibed jogo manyalo uso gigegi ma gilosogo mondo giyud godo yuto. To yuto no giyudo kata sama pod gipuonjore ka. To kata bang' puonjruok, ginyalo yawo keregi mag ohala. Gimachielo ma watimo en catering and accommodation. Weche mag tedo to gi weche mag rito ler mag udi. E skundwa ka nyithindo te nyaka tim wach mar laundry. Gimomiyo nyaka gitim wach mar laundry, nikech ng'ato biro timo hair dressing to tiye spa, to samoro oluoko kata towels 60. Ok obi luoko gi lwete. Nyaka wapuonjgi tiyo gi machines, nikech mago e gik mohelni mamoko tiyogo e nyasani. Mago e gik mabiro konyogi mondo giyudre e lwedo maber e piny mabiro. Bende watiyo gi women groups 6. Women groups gi watimo kodgi table banking. Table banking en kungo gi keno gi kawo pesa mar loan matin minyalo chako godo ohandi. Mine ma wan go osebedo kochako ohala. Ng'ato nitie matimo kata pidho gwen. Waluongo gi dho kisungu ni poultry. Gwen go osebedo ka nitie joma gwen godo konyo, nikech kinde ka kinde wan gi weche ma ji timo, wan gi romo, wan gi occasions e schools, to gwen go gin gik midwaro kendo gin gik mamiyo gi ohala mang'eny maber. Nitie mine ma wan go e community ka mosenyiewo nyaka washing machines. Gin gidhi gikawo lewni kata gik ma waluongo ni duve ma waumorego e mier, to giluoko to giyudo pesagi. Mago gik mamoko ma mine ma watiyogo osenyiewo makonyogi mondo gitim ang'o, giyud godo yuto. Jomoko pidho alot gi sama gidhi e chiro ka giuso to giyudo yuto. Jomoko bende usa gi dala kanyo, ibiro iwaro kuomgi, to mano konyogi gi yuto maber. Mano korka mine. Ing'eni wan kaka joma mine, puothewa mang'eny e mier ok ni anyingwa. To ng'enyne kidhi e bank tinyalo penji collateral, to collateral ma wan godo e gweng' ka en title deed. Koro tek ne mine mondo kaw title deed oter e bank nikech ok ni anyinge. To mine bende pesawa ma wan go gin pesa matindo. Koro matindo gi ema ka wakawo waketo kanyakla, to miyo ng'ato achiel kata ji ariyo kata ji adek kawo, to gidhi gichako go ohala. Paro ni ne waparo kaka mine e community ka, nikech ka ne wachako ka to ne watimo gima dho ngere luongo ni community needs assessment. Ka ne watimo mano to ne waparo ni wan kaka mine wanyalo keto pesa wa matindo ma wayudogi ei agulu achiel. To ka waketo gi agulu achiel, to interest waketo interest moro ma ok lich ahinya machalo gima bengi nyalo ketonwa. To e yo makamano ema wanyalo konyorego kaka mine. To mine ma wan go osekonyorego kabisa. Jomoko osechulo fees ma nyithindo osomo, jomoko osegedo makoro gidak e udigo ma ok gi lum kiny ka kiny. Achiel kuom ber magiseyudo e weche mag puonjruok yor keno gi kungo en ni mine osepuonjore ni wach mar pesa ma ji tiyogo e udi kata e dala ok onego kuom ng'ama dichuo kende. Koro ei dakwa kaka mine manie gweng' ka, wakonyore, miyo kelo to dichuo kelo, to koro miyo family margi bedo gi tich mayot. Koro tich ok ng'eny ahinya ne ng'ano madichuo. Koro wan joma mine osepuonjwa ni wan bende wanyalo
bedo jogo machoko mondo orit familia e yo makare. Achiel wach manyalo sumo negi achiel ni riwruok e teko. Ka adwa timo handa to ka wachoko gino madwa chako go kanyakla to timore maber molo ka time kenda. Kendo ka wariwore maber tayudo puonjruok. Ayudo puonjruok kuom jowetena kendo wayudo puonjruok kuom jogo manyalo biro mondo opuonj ji e kanyakla. Nikech jogo mabiro puonjowa e kanyakla ok bi puonjo ng'ato achiel kata ji ariyo. Gidwaro jomo bedo e kanyakla mondo ng'eyo ma gimiyowago obed ng'eyo manyalo konyowa kaka gweng'. Ma ok en mara kenda kata ok en mar miyo moro kende, to konyowa kaka mine, wakonyogo families wa kendo konyowa kaka gweng'. Chaka mokwongo kapok awacho kaka ne wachako tanyiso ng'ato ka ng'ato no chaka samoro ibro chako ting'ikni kata didek ding'wen to mago yore mipuonjori godo. Mago yore mipuonjori go ni kae na wuotho marach achak wuoth manyien. To chaki mondo ing'ikri kata ji nyieri to nyieri ting'ikri tichak kendo. Kaka ne wachako noyudo kasetiyo e community higni mang'eny. To naromo gi jomoko ma oa piny mar Belgium. Naromo kodgi kaka osiep tatero gi kuond manatiye. Koro kuond mane atiye kane CBO kanyo ne gihero gik mane watimo e community magichako tiyo kodwa. To koro nasika wero nigi nadwaro Women's Center. Kukaw higni 7 kapok giyiena ni Women's Center ni wanyalo chake. To kane giyie ni wachake to ne gidhi gikwongo gi register thurgi kucho organization margi miluongo ni Imani Belgium. Ne wachako gine magikonyowa gi gedo kata sama wamanyo omuom e organizations mamoko to gimiyowa nyaka recommendation. Chake wachaki nyaka sama wachopeni gine magisebedo ka gisupportwa. Tudruok makama miyo joma moko kobiro to yudo ni for example achiw ni jikon oseger. Koro joma moko go wacho ni mondo nyithindo gi obi obed go hala maber wan waketnegi equipment. Kata kor tweng' wan waketnegi charende. Kata kor loso wich wan waketnegi gik ma giloso go wigi mondo giyud tiegruok maber mondo ka gibro chako hala to gichako hala ka gin gi lony maber kendo manyasani. To kata nyithindwa mabiro kae manyiri gino yiene gibiro nyaka gi nyithindegi matindo nikech mana achiel kuom gik mamiyo nyiri beda dala to ok ginyal timo ang'o. Ok ginyal dok e skul kata ok ginyal dhi e tiegruok. Koro nyithindwa biro ka to dak gi nyithindegi. Gidak e boarding to mantiere day school be dok adoka dala gi nyithindegi kendo gidok ka gisaluoko nyithindo ler. Wan gi pi maliet moromo mar timo kamano. Nyithindwa masomo ka somo gi half fees. Wachulo negi half to gin bende gichulo half. To giyudo kama gisome ma environment makar somo ber. Half magichulo no konyowa mondo wachul jopuonj mapuonjogi. Konyowa mondo wachul jogo marito negi nyithindo. Konyowa mondo wabed ni wan gi jotich manyalo keto skundwa ni bedo kama ler. Makata ka jipuonjore ohala to en ohala moro makiaka to ifit e industry e yo makare. Na jowa matimo hala kata madwa chako hala daher mondo jiu ni ubede kanyakla. Kubede kanyakla to uyudo thuolo miyudo godo rieko mopogore opogore kendo uyudo thuolo mar tiegruok mar timo ohala manyasani. Kidwa yudowa wantiere Oyugis e Kindu Bay, Oyugis Road kamiluongo ni Namba Rael. Wan jo Imbeke Development Center. Namba mar mbui kidwaro yudowago en www.imbeketrust.org. Namba wa mar simu en 0722 920043. 0722 920043.
Ohala en gima kelo mwandu kitime yo makare. Mokwongo ohala ipango sani midwa dhiye. Ka en uso diek, ok ibidhi uso diek pile. Ipango mana chieng' chiro, ting'eni kawuono eka dhi uso diek. Ndalo modong'gi pod inyalo puro alot, pod inyalo uso nyanya, pod inyalo uso mena, pod inyalo timo gimachielo. Ting'eno ohanda maduong' to en uso diek. Ober nikech ng'ato ok pangni sani, in emipango sani, kendo in eming'e gimidhi yude. Kendo ohala ber nikech en gima duogo ei familia ni, to ka un ji ariyo modak kanyakla to ukonyoru e rito familia u gima ber. Nyakwara Moge Jwang' sigana ka sigana ma wakelo ni kar kae nigi puonj mage kaka inyalo chako ohala kendo tae. Kakalo kuom sigeni ma wachiwogi, jok mwatimonegi ohala mopogore opogore chenro ni mar ohala gi mwandu konowa chandruok ma gisebedo ka gikale kod mor ma bende gisebedo ka giyudo. Mane gimiyo thuolo ni wayudo thuolo mar twak kodgi achiel kachiel. Gimiyowa mor ma gintiere godo, lit ma gikale ohala to iye kanyo. In kaka Nyakwara Moge Jwang' ang'o misomo e iye kanyo? Ago ni erokamano kuom bedo koda wachak chenro ma kawuono nyaka sani makoro wachopo e giko mare. Turi koda kendo juma manyien, adhi manyo ni weli mamoko e kaunti ma Nairobi, Kisumu, Homa Bay kod alwora mare. Wamiriekni kaka inyalo chako ohala kendo tayogi e yo makare. Oriti masani, nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu, donji e viewsasa.com.